Ka wadhi e kaunti ma Kisii, Nyakora Mogajwang' en ni arita kwe ojiw mokalo e chuny boma ma Kisii motelo ne tuk adhula lig maduong' pacho ka e kind klab mar Shabana FC gi Gor Mahia FC tugo machakore saa 8 e wang'e. Ma en tielo mokwongo ma timbe ariyogo rakore bang' higni 15 e tuke adhula lig maduong' e alap ma Gusii Stadium. Apeyni e chuny boma ma Kisii ne olor kuom thuolo kinde mane obila chiwo thuolo ne johera mag timbe ariyogo donjo e alap ma Gusii Stadium. Klab mar Shabana omako thuolo mar ang'wen e chung' mar timbe lig maduong' pacho ka e kinde ma Kogalo ma gin joloch season mokalo nitiere thuolo mar adek. Kata kamano, weche madonjonwa gi sani Nyakoro Mogajwang' en ni tulo osemuoch e alap mag Gusii Stadium ka koro obila odonjo kendo kelo kwe. Kata kamano, riwruok matayo tuke adhula pacho ka FKF pok ogolo lendo ni to be opirano ibiro tugi koso ooyo. Nyakoro Mogajwang' mago pichni mane otelo kama johera mag Kogalo ne donjo e alap mag Gusii Stadium. Kata gi sani en ni lweny omuoch kendo ji bare gi kite e alap ka johera mag Shabana gi Gor Mahia rakore mokalo. FKF biro golo lendo kapo ni opira ni idhi tugi kata ooyo.